Kwayo koro nitiere ne piny owacho kaachiel kod jodite migawo mar somo mondo oyang okang' mar konyo jopuonjre mariek to onge nyalo mar somo. Japuonj maduong' e skund primar ma Vihiga, Meshak Omudi, owacho ni jopuonjre 25 manotimo penj mar KCPE higa mokalo pod okwamo maonge geno mar sudo gi somgi kata bang' kadho penyno. Omudi nowacho ni jopuonjre manoyombo gi max 361 kod nyawadgi manoyudo 357 dipoko wito thuolo magi mar donjo e skund sekondari nikech rem mar omenda. Japuonjre moro Dorcas Kenderi manoyudo maksi 357 koro donjo e ohala mar alot Vihiga kogeno kata juolo omenda mag ng'iewo gige somo midwaro e skund sekondari. Kwayo mar omenda nyiedhore kinde modong' mana ndalo 8 kende to jopuonjre mag form 1 donjo e skunde ma sekondari ma pachoka. Kenderi aliyefanya mtihani pale Vigeza akapata max 357 na nimekuwa na changamoto nyingi kwa sababu sina kazi, na kwa vile sina kazi siwezi kumkidhi mahitaji yake. Hiyo ndio inanifanya ninakosa kumpeleka pale penye ameitwa Tigoi Girls High School. School fees imekuwa changamoto. Na nilifanya mtihani wangu wa kitaifa nikapata maki 357, lakini kwa changamoto kidogo bado sijapata school fees kwa sababu wazazi wangu hawana kazi. Nimeshawahi kutafuta mafomu kama Wings to Fly nikapeleka, alafu tena kuna hii elimu sponsorship nimejaribu, saizi bado hawajatoa matokeo yake, lakini na zinginezo nimejaribu sana. Hata ya CDF naona zingine bado zilipita. Jumla ya watoto 25 juu ya 54 walipata alama ya 250 kwenda juu hadi 361. Hawa watoto wako na shida nyingi, na hizi shida ni kama upande wa poverty. Wazazi wao hawajiwezi.